Kurambuka wasuda ni Kenya ikore mar yudo maromo siling bilion 350 mag dongruok kowuok e sirikal mar piny Ingeresa kuom thuolo mar higni 5. Ma en kaluwore gi okang' mar chenro mar kata chiro winjruok e kind piny Kenya kaachiel kod Ingeresa. Jatend piny Kenya William Ruto ma oromo gi Prime Minister mar piny Ingeresa Keir Starmer e log tich manitiere e boma ma Downing Street, London, wacho ni winjruok ma kamano dhi konyo e nyuolo tije kendo siro uchumi mar piny Kenya. Winjruok ma kamano menyo sectors kaka ohala, lony manyasani, arita kwe kod jiwo lwenj kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. Bende gitwak ewi jiwo ratiro mar oganda. Congratulations on this. I think this is a wonderful moment for our two countries. So do I. I think it allows us to go even further and shows the ambition that we have.